DJ tafadhali tuokoe wakati. Salama Studio. Ana sacha. Bonge machalo kodi. Jamila. Jabu jabura onge machalo kodi. Jamila popote ulipo. Jabu jabura onge machalo kodi. Jabu jabura onge machalo kodi. Onge jabu jabura onge machalo kodi. Yesu to simba makayuda simba koruto nedu toringo. Onge jabu jabura onge machalo kodi. Baba tael ngima chalo kodi. Onge machalo Yesu. Jabu jabura onge machalo kodi. Osiepna Yesu to osiepna Baba taero Yesu to osiepna osiep makiringa Baba. Jabu jabura onge machalo kodi. Osiepna Yesu to osiepna osiepi makiringa Baba to osiepna Baba taero onge Baba onge machalo kodi. Yesu makolweta samosepo wea Baba tomoya samakoyo chama Baba onge. Maureen Edward machalo kodi. Karibu sana, asante. Karibu Frederick, tuokoe wakati. Maureen Edward popote ulipo. Upaki Yesu nyadi chelkendo.